Jonango Obungu besa koro chopo makoro jowa nyaka ng'ima na chenro mag ohala koso pod nyaka ng'ima na ni wago koro e telo mag siasa nikech ohala be dwaro lwasi makare. Yena mora ka thuolo makende jaduong' Trevor mondo an bende gone oganda Luo duto erokamano e piny Kenya kaachiel gi jotelo duto manyocha ochung' motegno e kinde manye wakowe jatendwa maluor ahinya e piny Kenya kendo global icon moluor Raila Amolo Odinga kendo ago erokamano ne Joluo kuom nyiso kwe kinde duto manye nyasi mar jakom dhi mbele nyaka kinde masani. Chaka go erokamano ne jobunge la wananchi duto te e piny Kenya ma odiochieng' manyoro ne wadhi godo bondo kendo wadhi nyiso godo luor e kindwa kaka patron marwa mogik kopo mare. Andwa chaka wachi ni en lit gi kuyo kabisa ne wan kaka oganda wawito ng'atno manochung' ne gik mathoth kabisa manogore ne ratiro mar mine, ogone ratiro mar vijana, ogone ratiro mar jomodak gi ng'ol kendo gore ne katiba manyien 2010 mobedo in place momiyo waratiro gi duol motegno mwanyalo wuoyogo through the People's Assembly. Waparo Raila Amolo Odinga nikech democracy mogore ne piny Kenya kamomiyo kawuono ng'ata nigi ratiro mar join political party moro amora modwaro. Omiyo wapare gi gik mathoth ahinya. Ka wadhi piyo e penjo adwa na wachi ni gi duond oganda jopiny. Wadwa wacho ni Joluo gin jo-ohala. Gima timore maduong' manyaka wayiere ni wan kaka oganda Luo systems mantiere in place ema samoro frustrate oganda wa matimo ohala oko. Counties wa 4 mag Luo: Siaya, Homa Bay, Kisumu gi Migori. Nyaka koro wayiere ni e bwo chama mar ODM. Nyaka contractors mawa, local contractors mawa nyaka koro mi opportunities galwora maber mar timo ohala mondo mi tije matimore e piny Luo owuog maber, wabed gi value for money to jopiny bende oneka pesa circulate e piny mar Luo nikech sama contractor owuok Nairobi owuok e piny maoko to biro timo tenda Kisumo kata Homa Bay kata Migori to chule pesa modhigo Nairobi kata county machielo maoko to jopiny ok feel circulation ma pesa. To ka ena local contractor to tiyo e county ma Kisumo mogero kata ECD center moro kata opayo ndara tibiro yudo ka pesa moyudo cha onyalo dhi lielorego e kinyozi moro, oidho godo matatu moro, omadho godo chai hotel moro, obudho godo oganda machiegni kendo pesa koro sudore. Mae lek maduong' mane Raila ogore ne ka wacho ni mondo wabed gi gimiluongo ni devolution. Meaning maduong' mar devolution nen transfer of power gi resources from the national government to the counties mondo pesa okel gi teko machiegni kuma jopiny nitie. Tiyudo ka pod counties mawa mag piny Luo pod gi practice structure mar golo pesa e counties kitero pesa e national structure through empowering contractors man not local. Kora wacho ni mondo ganda wa odongre, mondo wabed gi pesa, mondo wabed gi dongruok mar ohala. Joma tindo, nitiere gimiluongo ni AGPO, access to government procurement opportunities. Members of parliament mawa nyaka koro learn to offer opportunities ne joma tindo. Youths nyaka mi thuolo mag timo tenders nikech mano en 30% omiwa kaka joma tindo gi sirikal e katiba marwa. Jomodak gi ng'ol nyaka mi opportunities mag timo ohala. To jomine be nyaka mi thuolo mag timo ohala. Governors mawa koro nyaka open up special economic zones. Kuonde mobedo set aside for business, for ohelni madongo. Nyaka koro gi create enabling environment mar investors mondo bi e counties nikech gin gi teko kaka mini presidents. Mondo mi pesa obedi kembe wa kaka mag cotton kambi wa mantiere Kisumu ka mar Kikomi nyaka koro governor marwa ma Kisumu bed piny gi president mondo gichak encourage kaka inyalo yaw kambi ni mondo create job opportunities ne vijande matindo mine gi jomodak gi ng'ol mondo counties wa koro dongre nikech magi lek mane jakom nigo maduong', strengthening of devolution and empowering the local person. Magi gik ma waduong' ma koro wadwaro. Then excesses, corruption nyaka koro wagore go de counties. MCA
counties wa nyaka koro tem roles gi as stipulated in the Constitution of Kenya. One, legislation. Nyaka ge pass chike mabeyo in the county assembly kendo gi make sure ni representation. Gi kaw pach jo piny in terms of priorities to gi ket gik ma jo piny dwaro nikech wadwaro ni mondo Kenya odongre. Pesa obi. Counties will receive a lot of allocations, but you realize ni minimum development tin kabesa nikech thought leaders wa okdwa focus on the priorities. Mage gik manyaka koro wagore ne kako ganda. Nikech mane kama Raila wewa kende dongruok manyaka wadhi go mbele. Sawa sawa. Mheshimiwa